We amiyi historia matin mar rawere moko ariyo, achiel niluongo ni William to achiel niluongo ni David. Ne gia e university miluongo ni Stanford. Kane giwuok e university mar Stanford higa 1939, ne gichako a small electronic shop. That small electronic shop nodongo ma nyaka sani ema noduogo nyuolo gima sani iluongo ni Silicon Valley. Nyithindo masani gibere e weche mag ICT, tudruok kod yore mag mbui moloyo kata mana wan ma wan mbele gi. Gin nyithindo minyalo miyo simo kata inyalo miyo laptop kata inyalo miyo gadget. Gik ma ginyalo timo gin gik ma nyalo mako dhogi. Daher mar kwayo jonyuol ni kapo ni nitie yo moro amora minyalo yudo nego nyathi gadget mi control kata obed mana laptop, and preferably a laptop to a phone mi control, nyithindo gi nyalo timo wonders. Mondo mi piny ma mbele ka mwadhi e mbele kani iyudo ni yore mag tudruok kod mbui ema thoth gik mang'eny sani otegemea. Mana kaka chon iyudo ni onge gima ne nyal tim kane stima onge. Mbele ka onge gima ibiro tim ka ICT otimore nade? Onge. Daher mar jiwo jonyuol gi nyithindo bende motieko skul ni nyathi nitiere kod interest moro amora e ICT, jiwe ajiwa, jole ajola e yo moro amora minyalo. En e kuma piny ochiko to en e kuma piny dhi dhiye mbele ka, to bende en e yo achiel kende, en e puodho mapok opur. King'iyo ngima ma mbele ka, en e puodho mapok opur sani ma ng'ato ang'ata man gi kwe kodhiye to nyalo puro, nyalo pidhe gimoro, chieng' moro ne keye. Opogore gi chon mane wacho ni an an lawyer, in the next 5 years I want to see myself getting to another level of law. Opogore sani. ICT en e piny ma en e gima ng'ato ang'ata nyalo chako kamoro amora e yo moro amora, to bende onyalo yombo godo koth e ngima ma mbele ka. Mano e otena ma daher chiwo ne jonyuol duto ma kata mana wan kama wantiere kaka Goldfield School, gin gik mwasechako gero matin matin ne nyithindwa gi sani, mondo mi ka chieng' moro chopo e level ma koro ginyalo bedo independent, to wayud kwasegero negi mise mag technology ma ginyalo dongo godo kendo ginyalo jitegemea godo e ngimagi ma baadaye. Leophas. Erokamano ahinya, Joseph Sai, director mano mar Goldfield Schools kantiere e Migori okinyi ma kawuono.